ETCs kaka yo makende matemo sero nyithindo mondo yie gibedo institutions makamago. Wach mangi mokalo sari ogida ka 37 mar okinyi makawuono ma en tielo ma osin maber ahinya kod bengi mar COP ne jowa magin jo diaspora. Kidwa oro pesa pacho sani koro nyalo oro pesa pacho ne jowa man pacho e yo mayot ahinya kokalo kuom chenro ma opogore wan kanyo kod MoneyGram, Western Union nitiere kanyo, tap send bende nitiere kanyo e kind mamoko. Inyalo gole achiel kachiel e bad bengi mar COP man machiegni kodi Nyakwara Mugajwang. Kumano tim kinda konyri nikech mae sa en sa 2:37 mar okinyi masani. Dibed ni kute mamol malak nyaka mafuyo au yai maikwe e odi. En kinde mar kedo kodgi ka itiyo kod yath mar Red It. Ma en yath manigo kute mapiyo mana kadiemo wang'. Ne mathoth kete mana e chono mar mosquitich gi an oguyo tiacha pile ka pile wuok tich nyaka tia beach. Red It kills dudus dead. In customer mar KCB manyien, en kinde mar revision na KCB 2026. Ya gold savings account, deposit siling 5,000. Inyalo deposit kochakore siling 2,500 e kind tarik 26 dwe mar 12 higa mar 2025 nyaka tarik 26 dwe mar 4 higa ni mondo keti thuolo maber mar bedo jaloch. Mana kamano Nyakwara Mugajwang, dong bed gima ber ahinya ka imbe wawinje na kuomi ahinya kaka wuono ne watemo ng'eyo weche mag somo Nyakwara Mugajwang. Namba ma studio kapo kwa loko 0722 07299 bende inyalo orno ote kandi kokalo kuom chenro ma iluongo ni WhatsApp ka 0722209977. Maka juma nyinga en Pamela Owete. Amora nya gi jalony kaka temo fuonwa weche ahinya mar ng'eyo matut chenro mar competency based education. To ipenjo kanyo ni to role mar janyuol en ang'o hie nikech thothne sani nyathini ja grade 3 to semiu activity ne ka japuonjre tiyo gi janyuol losuru gimoro. Okay, tipenjo kani un mudak e boma ka ndalo moko nong'is ni loso roto, kod loso roto nade? Donge ma indien dok chien. Josiah Fundi achiel mar apiko VOJ adiri makende wan ne wayudo konyruok gi well-wisher moro notera e piny India kendo napuonjora tije mag lwedo mar loso pikipiki. Sani koro an kod workshop mara mar loso pikipiki. Wach ma bende nyocha amiyo mijumbe mara mondo ka oyie one kaka nyalo bedo gi school moro minyalo puonje timo repairs mag pikipiki. Erokamano ahinya Bon kumoti marikam. VOJ adiri makende en CBE ni to ber ndi paro mane jo wanene go during the implementation stage e chien kocha emane rach ne chalga gima sirikal ne omuomore kode. Nyinga en William Onyango machelo ka maka jomo oyawre amora nyagi jalony chandok mane waneno higa mokalo chien e weche mag joka C1, C2, C3 gi C4 ni ahinya mar ng'io pathways mag jopuonjre ne onge puonjruok mane wayudo. Thothne jotend sikunde madongo emane konyowa. To imagine ni sikul nigi candidates maromo 700 to jogi te nigi jonyuolgi madwaro timo negi placement. Dine ok onyalore. Kuom mano sirikal nyaka wuog oko mar puonjo jowa kinde ka kinde mar ng'eyo. Okay, maka jomo oyawre. Aneno ni sirikal nigi ting' mapek wach mar brick and mortar nikech labs to gernde to onge gik moko eigi. Ma ikonyo nade to sikul moro go kore ni gimbe gitimo applied sciences. VOJ an japuonj in some of the schools. Jopuonj mang'eny mag secondary schools nitiere moko kuom gi pok obedo retooled maber mar ng'iya nena ni to learning areas ma sikunde gi offer begin gi nyalo gini biro hinyo mbele ka. Okay, mosna wendo wawinjo makare kendo kara okay, kena fwenyo ni somo nyasa ni ber, but the problem is the approach mane omiye. Kuomano schools mong'eyo ni oonge gi gige tiegruok moromo to giwuondo jonyuol ni gitimo just mondo gibere ogima late giting'o nyathi all the way from Migori Kakamega tiyudo ka gik mane okoni opogore gi gik mane yude ground twak ber. Ma Kochola Amos Babadori ka wuok Kisii wacho kamano e ote mare.
new system of education ito ber. Problem en mana kaka obedo implemented. Nitiere labs mathoth mamiyo jopuonj kod jopiny nyaka nyithindo obed confused. Ogamba bende neno ma ok oromo kod that important sector ni ogamba ok fit the bill. Ero kamano. Nixon Aumo Jagongo nyawita kani komaro kwacho ni vije piny jalony nito wach moni japuonj medo kwan mar nyithindo manyawa e sikunde inyalo tieke nade. Sa 2:42 mar okinyi. Mago gin messages ma wayudo ka. Daher mar ng'isi podi ni ki ja diaspora tidwa ko pesa pacho. Sani koro inyalo time mayot ahinya ne jodala. Inyalo time mayot ahinya ne jodala kitiyo kod MoneyGram, wan kanyo kod tap send kod mamoko Western Union mana kokalo kuom bengi mar Coop. Bende Panico Bank e bengi mawacho ni en most convenient, reliable kod cost free mar oro kendo yudo pesa ne joma modak oko mar piny Kenya ka. Ng'ami kopone biro yudo pesa e yo mayot kendo onge pesa ma ambalang' mibiro juogi inyalo gole e bad bengi mar Coop man machiegni kodi Nyakwara Mogajwang'. Oyawore? Hello. Oyawore machiegni? Oyawore Victor. Machiegni? Nanya niya. Iluongi ni Ng'atenda? Muri nyako kusure kala mwa. Yes, Maurice. Nanya la hito sikunde mawe tibetge. Nke kosa stani temo po warege mane mbalare. Okay. Kosa smagiti mo pogore kod maiti mbalare. Maramogi. Hello, oyawore. Hello, Ramogi. Oyawore. Hello, Makajuma. Oyawore. Oyawore inya. Machiegni? Ombok Odongo ka Mageta. Ombok Odongo from Mageta. Yes. Machiegni Ombok Odongo. Koro penjo na mokwongo. Yes. En ni sama ne sirkal wacho ni mondo mi jonyuol oyier sikunde. Yes. To skul miyiero kalure gi tekruok mar nyathi gimana nyalo timo. Koro ka wacho ni oseduonyore to koro kendo nawinjo ka jatelo motelo ne migawo mar somo wacho ni mondo janyuol one kaka nyalo loko skul owinjore kod japuonj. Koro kang'eyo ni sami loke ni to koro iloka ni koro tek ni nyathi odhi skul koso pod mana gima nonyalo timo mana yiero mokwongo cha. Wach namba 2 bende mapenjo jalony. Yes. En ni jopuonje mapuonjo secondary school. Masani iluongo ni senior school. Negi kawoga areas 2 mane ng'ato meja e sombe. Koro kawuono to skul oyiero gima seche moko pogore gi gima en nosomo ka nene mbalariany. Koro sirkal dhi miye transfer dhi skul moro mowinjore gi gima nosomo chako. So idhi tiege mondo obed gi skul kama nitiere no. Mage penjo na Makajuma. Erokamano ahinya. Maramogi, mosenya. Sa 2:45 pod amedo ng'isi Nyakwara Ramogi ni kija diaspora tidwa kopo ne jodala bengi mar cooperative miyot matimo kamano kokalo kuom yore mathoth magen-go. To ka makani nitie kod account kod bengi mar Coop inyalo ng'iso ng'ama ne diaspora okounya kwa pesa dola go, okounya kwa euro go. Achiel kachiel nyaka account mari tinyalo gole e agents mag Coop, ATMs mag Coop kada mana kokalo kuom branches margi e yo mayot mana kadiemo wang'. Tinde wawacho ni piny olokore gweng'. The world is a global village. Ma emomiyo bengi mar Coop sani bende koro biro kod rieko mar konyi neno ni kawat ni moro ni diaspora dwa ko school fees inyalo koe achiel kachiel, odwa timo ni shopping, en gi project moro motimo. Daher mar ng'isi ni kokalo kuom World Remit, MoneyGram, wan kanyo kod tap send kanyakla kod Western Union gima moko mathoth gin yore mabende bengi mar Coop sani koro keto mar Coop pesa ahinya ka intiere kod okuchuni nyaka ibed jakanyo mar Coop Bank koro ka imong services gi oyawe thuolo ne ji duto te. Kuom mano tim kinda yud konyruok otimo kini kanyo kod Coop Bank. We are you. Ji openjo ka ami thuolo mar ng'iya nena penjo ma openj gi kidwoko gi. Erokamano vioje, erokamano jowinjo magwa kuom feedback ma uchiwo. Abro chako gi ja loso mokwongo
Ma penjo ni kaluwore gi CBE ni to kare ting' mar janyuol e somo ni en mane, kaka ochiwo mfano ni nokete ni oloso rutu e boma ka to ine boma ka, koro ma otimo nade. Koro gima daer lero en ni kirango 844 VOJ 844 en ni kane janyuol oseteri school to penjo headmaster ni to kora ami moth ka to miya kwan duto te mag omenda midwaro koro ichak gone kwan mag watchman mag ang'o to penjo ni to buge udwaro adi, nadwaro bugo kata 12 ni buge be rakelo koro japuonj anatieko kora waro mtam manyien. To role mar janyuol awachoga pile, janyuol en japuonj mokwongo mar nyathi. Mar ariyo wan gi shift in parenting kaluwore gi economic activities mobiro. Koro yudo ka thothne jonyuol nigi thuolo matin mondo bed gi nyithindo. Koro gima CBE temo timo en ni oket close linkage between jonyuol gi nyithindo mondo mi janyuol understand strength ma nyathine, strength teko, nyalo kata teko to gi kuma nyathini struggle. To iyudo one thing madwaro clarify ka, jonyuol kaoga tich momi nyathi to timo, ok owinjo bed kamano. Gima owinjo be ni timre, janyuol owinjo be ni bet to penjo niya, wach nunu tim ang'o? No wach ni watim ma. Nikech nyithindo owinjo be ni miyo clarity of gima owinjo be ni golo. Koro tij janyuol owinjo be ni watiyo gi the word support, konyo. Ok kao, ok timo. Owinjo be no konyo. Nyathini gi chiwo guidance of gima owinjo otim. Jopuonje bende wawacho ne ginia kaen kaka gima chalo rutu. Ma is one method ma itimo godo assessment a CBE. Orutu is a project. Okinyal chiew godhiambo kawuono ti wacho ne nyithindo ni kata by Friday, kawuono wan Tuesday donge, by Friday adwari go rutu. Owinjo bed project niga gi timeline mare, chieng' mochako gi chieng' modhirumo. Koro ing'iyo kit project ma in go tichiwo nonro mare eyo makare niya ichiwo winjo ochaga gi sensitization ikono jonyuol ni etamni magi projects ma wan go ma wan anticipate timo gi jonyuol mondo mi loso rutu magi requirements midwaro timeline malose biro bedo chieng' makama. Koro mano winjo bedga korka jopuonje mano yudo ga ng'ikruok ma jopuonje ma samo yudo ka ntiere ga ywarok e kind jopuonje kod jonyuol matimre. Koro gini osechandaga kata na wuon kaka janyuol ndalo moko na penja puonj mondo gini makoro ndeko nwa ni gini odwaro ni to thuolo ma uchiwo ni dok uneno kokoromo koso gini ne opougo. Koro en ng'ikruok kod jopuonje mano winjo ka chako gi role ma janyuol kadhi kuom jopuonje nikech gini matimore the curriculum design ma wacho cha machiwo nonro makare kaka somo winjo be ni timore. Japuonj loso document moro iluongo ga ni schemes of work. A scheme of work en kako pango tich e tam kaka sani tam 1 jopuonjo wino be ni gin gi scheme of work mar tam 1 manyiso ni kaka ne nyithindo donjo Januari tarik 5 nyaka chieng' ma gidhi loro tarik 2 April. En gi mpango no te ong'e gik midwaro ong'eyo gimodhi puonjo across all the learning areas. Koro ma en information mowinjo beno communicate gi jonyuol week 1 kata ka en in form of newsletter kata kiluongo gi e meeting to jonyuol bedo in handy. To iyudo ka ng'ikruok ntiere ochiewa chiwa to bwok ni apokatimo project mamano kelo ga pek. Koro mane kaka dadwok penjo mokwongo. Mar ariyo woye bedo gi laboratories without equipment. Schools man gi laboratories mano tiang' wawachi ni that is a plus in its first stage. Bedo gi the room itself. Koro winjo gi lobby the government kaka wacho parents have a role
ginyalo lobby with county governments, ginyalo lobby with NGCDF, ginyalo lobby with churches, nitiere churches ma sponsor programs, companies and other well wishers. Ing'eyo kigine ka yudo kata good well wisher as a community, they can support that. As still they continue to pressure the government. We have a structure, yes, but laboratory ka en ot kende, to mano is not a lab, mano in a room. Can we get equipment mondo nyithindo otim practical? Lack of retooling mar most senior school teachers mata akoni mokwongo ni sirkal ok time yo makare. Quality mar retooling to ni poor, iwinjo ka jawinjo marwa owacho ka. So gimanyalo encourage any the individual schools gibed public. Seche moko wacho gani kiyuda head of institution man nigi interest e chiwo quality education to bro manyo jolony to wuoyo gi jopuonjre nikech nitiere 844 gi CBC opogre en gima se implement for quite some number of time. Opogre kata kaka nyithindo jopuonjro mo beni loso documents gi kaka onjo beni gi facilitate learning a class. Koro the government owinjo up the game kanye kama do achako godo. Owinjo gi offer quality not quantity training. Nikech TSC offer quantity. Gikao jopuonje kata na 400 in one sitting. To part of some of those facilitators, sorry to say, they lack the capacity of what is intended to do. Koro gimanyi quality facilitators, then gi break down. Ginyalo train in terms of ginyalo loso clusters. Small cluster to number matintin kidienje. Mondo giud quality, mondo wakony nyithindwa e yore masomo. Penjo machielo wacho nango jopuonje medo namba mag nyithindo. Ma wasewacho chien kanyo. The more number of nyithindo ma ja sikul nigo, the higher the capitation. Koro jigoga kwand capitation ka against the quality. Koro mane kaka dianga tieke. Then Moriso penjo nito dibeni courses ma university kod TVETs offer pogre. TVETs majorly offer skill-based programs. Universities nigi part of the skill-based but plus other programs. Koro kantiere ng'ama dwaro hands-on skill-based program, in my own advice, pursue a recognized TVET institution. They may a good quality. Then lastly, Omboko Dongo. Penjo penjario. Penjo ne mokwongo wacho ni to kani yiero school no wacho ni learners ne yiero based on their capability across the learning areas. Mapani bene watu wakieka manabiro the last time. Kani duatimo STEM, pure sciences, tontiere cluster subject mowinjo itim. Koro tok ka entiere gi that result slip kata jonyuol mawinja kane gi download that result slip from school. Mwalo mar result slip no gidhineno kamoro kanyo kondikni pathway to ndik values moko kata 60.12 STEM, social sciences maybe 62 point something, arts and sports science are given value. Mano nyiso nia subject combination cluster mar mondo mi pursue STEM. Koro ing'iyo points go, which one has the highest value. Ka variance no minimal, nikech inyalo yudo ka moro in gi 60.13 to moro in gi 60.10. Mano is very minimal. En a very negligible figure. Manyathino nyalo pursue STEM kata social sciences. To kiyudo ka, for example, nyathini ne dwa timo STEM. To STEM en kata gi 40.01 to social sciences en gi 60.01. En a big disparity nyisi niya strength manyathi niya social sciences. Yes. Wach mar jopuonj? Wach mar jopuonj? Penjo nikech jopuonje mag senior school ne major across two learning areas. Koro sirkal dhi timo nado peniti dhi lok gi koso. Adwa lero ne Maurice kama. Most of the learning areas mabedo offered currently under 844 oko change. Gintie. Gine part of electives. Kori bro yudo adwa lero ne jopiny the core learning areas ma nyithindwa dhi timo. Adwa ni iweye gi kanyo. Yes.
mondo nikech saa erokamano wawachi tok weche manyien ma saa erokamano nikech iwacho ni en wach mangima ndi manyaka jopiny ong'e tiende malong'o. Wadogre kamoro mang'wen kendo nyakwara Mogajwang' na wacho ni kacha ni bengi migeno mar COP mi yot mar oro pesa ka in ja diaspora. Diaspora ni inyalo bedo ni kata in piny Uganda ka idwa kopo ne jodala, inyalo kopo ne jodala yo mayot ahinya mana kod Cooperative Bank. Wacho ni kacha ni wan kod yore mathoth minyalo tiyo go, wan kanyo kod MoneyGram, tap send e kind mamoko minyalo tiyo go tinende. Coop Bank ema mi rieko gi yot mar ko pesa ne jou ne project mitimo. Onyalo bedo kata mana school fees midwa kowo ne ng'ato. Inyalo oro school fees ka in oko kokalo kuom Coop Bank. To ahinya ka dipo ni ng'ato kata school nitie kod account mar Coop, ibole account to basa bedo gi tich mayot ahinya. Japuonjre bedo kod tich mayot mar somo nikech koro isekawo ting' mar kete sikul e yo mayot ahinya. Kata ko orni mar tiyogo inyalo gole ATMs, agents kata mana branches mag Coop Bank man machiegni kodi nyakwara Mogajwang'. Piny tinde lokore gweng' nikech rieko mokenwa kanyo kod Cooperative Bank. Saa 3 odongre kadek kende mar okinyi. Bedi her dhi tiyo e piny Dubai kata Saudi, Ajira tudi kod jondik ji e tich kata kembe madongo mandiko ji e tich e pinjegi kata e pinje maoko. Wan kod thuolo mag tije kaka taxi drivers kata riembo mtokni matindo mating'o ji, bike riders kata joriemb ndigni, cleaners kata jomochung' ne idara mar ler, security guards kata jochiw arita, jogedo e kind mamoko. Wachiwo sir duto madwarore tok oro kwayo mari, kama idhi tiye, konyi e yudo visa kod kar dak. Mondo ior kwayo mari limbui marwa mar www.m/ajira.com. Ket nonro duto magi kaka dwarore to masin marwa biro keti e tich ma owinjore kodi kata ma idwaro. Yudwa e TikTok @m/ajira.digital, Facebook @m/ajira kata ywa tol e namba 07094888881. Ne mathoth, Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Mana kamano nyakwara Mogajwang' bang' kinde mano kende wanayudo weche manyien adimba ka gin mago mautuche kor gwenge kokale nyakalondo mari mihero mara Mugi FM kar chunje luo. Chenro mar kogwen tielo mar 4 yie koro chiegni go nyakwara Mogajwang' to konyago kapokwa lungo wach manitie ka chenro makawuono ni ndio okinyi chenro mar kogwen. En saa 3 mar okinyi weche manyien ka gin mago mautuche kor gwenge kod Vincent Otieno kokale Ramogi Radio kar chunje luo. Obro mi weche manyien adimba ka gin mago mautuche kor gwenge nyakwara Mogajwang' med mana kite ka saa 3 mar okinyi e nyakalondo mar Mugi FM. Matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi Coop Bank. Duol matayo tije mag odhialo buche dhi nyime odiochieng' ma kawuono gidayo dho jogo mabende ne odier ne lemo mar bedo jang'ad bura e doho mar ywagruok. Chenro bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono ka odiochieng' ma kawuono ka ochakore saa 3 mar okinyi masani ji 5 oyangi ni gin mago bende dhi dadhogi kamoting'o Dr. Lucy Wanja ma emane ochak godo ka ibiro luwe kanyo kod Joseph Arimba mabiro chopo nyim jokanyo matimo kata madayo dhogi no ka ng'oromo saa 4 kaito bang'e Brown Murungi bende biro donjo saa 5 mondo mi dadhoge ne lemo mar bedo jang'ad bura odhialo buche mar ywagruok kata Court of Appeal. Magi timore ka bende ogai mar odhialo buche Martha Koome bende koro dhi telo nyasi mar chamo mar apisi mag commissioners ariyo mag duol matayo tije mag doho kata Judicial Service Commission. Commissioners ariyogo magin jang'ad bura Mano Njoki Ndung'u kod Chief Magistrate Evelyn Olwande
koro biro chamo mar apisi ka chenro makamano biro timore e CBK Pension Towers. Jang'ad bura Njoki Ndung'u nyocha ne oyier gi jong'ad buche mantiere doho maduong' mondo mi koro bed jachung' margi ka duol matayo tije mag odialo buche pacho kaka bed jang'ad buche Evelyn Olwande to ne oyier kendo e tielo mar ariyo gi jokanyo mag riwruok makelo kanyakla jong'ad buche Thurka kata Kenya Magistrate and Judges Association. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en obila e kaunti ma Kisumu kowuok e sub-kaunti ma Muhoroni timo nonro e wi wach jago moro ma bende pok oyangi malong'o mawachore ni nyo owang'o niang' e puothe ma oingo heka 30 niang' mar kambi rego niang' mar Chemelil. Lipot yango ni Nyapara apisa mar Nyapara ma bende ochung'ne weche mag arita e kambino noneno majno ma bende nochakore sa 7 mar odiechieng' manyoro, mach ma bende wacho ni olandre matek mokalo koluwore kod wach mar bedo ni nyo yamo ng'eny. Ka nyaka chop sani nonro pod dhi nyime mar yango hieng jal manyalo bedo ni notimo tim makamano kata bende pok oyude. Apisa mag obila mawuok tesend obila ma Chemelil kaachiel kod apisa mag okwach kich nyochopo kanyo mar rango chal mar kanyo, kata kamano nyaka chop sani ng'ama osemake tudo kod wach machalo kamano. Niang' kata majino iwacho ni owang'o niang' e blocks 4. Niang' mewacho ni onego beni kori ng'ado kaachiel kod blok achiel mewacho ni pod yom. Gima dene miyo tim mano nyakwara mogi nyaka chop sani pok oyangi e yo makare. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Agucho omenda mar dongruok e kar chung' od bura ma Suna West bende ogolo basari mar omenda maromo $30 ne jopuonjre man kod dwaro ka wuok e kuonde tiegruok ma opogore opogore ka ochakore ka gi skunde mag sekondar, kuonde tiegruok tije mag lwedo kaachiel kod mbalariany ma opogore Thurka. Kane olose kine nyasi mar pogo basarigo, jaod bura ma kono Mano Peter Masara ne owacho ni koro ne gikaso chenro machalo kamano mar mondo mi jopuonjre oyud pesa seche ma gidonjo e sikul. Kama ne omedo nitiere jopuonjre moko bende ngimagi oyiengore mane pesa mar basari no nikech gionge kod nyalo mar chulo school fees. 30 million today for our schools. The beneficiaries are 3,000. Then we are taking 200 students to a driving school. That means now we are going to take 3,200 students who are coming from Suna West to benefit from this money. Ne bende wacho ni koro giketo tenge omenda moko mag basari ma koro girito chiwo ne jopuonjre madonjo e grade 10 ma bende wacho ni koro thuolo mar oro kwayo mondo mi ne giyud omenda no e giko mar higa mokalo. We have reserved some money for future disbursement because mainly grade 10 by the time we were doing vetting did not have their admission letters. Therefore, I want to tell all parents that all is not lost. Within a period of time, we'll come back to you. Those who have not gotten, we will see how best we can assist our students to join secondary school. Weche moko nyakwara mogi ne jodak mawuok e gweng' ma Karindi Kabura e Uhai sublocation mayudore kar chung' od bura ma Lego Usonga ne obago ng'anyo mamuol ka gikwedo godo wach mar kunyo kuoyo ma bende giwacho ni osebedo ka timore e gwenge makono. Wach ma bende giwacho ni ketho alwora makono. Ywaruok otenore kod wach mar kunyo kuoyo ni lipot yango ni en gino ma bende nowuok chien kochakore higa mar 2018 kama koro ne ogidore ma ochopo juma mokalo. Gino ma bende nochuno jodak makono mondo mi koro gibag ng'anyo ka giseyo jogo mosebedo ka kunyo kuoyo, jogo ma giwacho ni wuok e gweng' ma Libamba kata mokio kodgi mano ma Ugenya sub-county. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo chiwo ler mathoth e wachni. Ywaruok osebedo ka dhi nyime kind jogweng' ma Karindi kuno kod jokuny kuoyo ma giwacho ni wuok Ugenya ka giywak ni jogo osebedo ka ketho dho wath ma kojwando kaka ilero gi achiel kuomgi Kevin Oduoro Kumu. Shida mwaneno kama waome pi kae en wath kojwando to kethruok mar kae gimokele en joma biro kunyo kuoyo kae to giwuok loka kocha ok gin karwa ka Ugenya. Koro gikunyo kuoyo kae to ma en makosa. Koro wakwayo ni mondo mi sirikal ong'iye gima nyalo konyowa nikech wawinjo matek nikech koro kaka watuom pi igni ene mwamodho kode en mwaluokre watiyo kode yore te. Weche ma otel gi Dalea Munga ma oywak ni jokuny kuoyo go osebedo ka monjogi jal masani kata kaka ginyalo umbo onge. Karindi kani manie wadhu
puodhwa wadhi ni oting'o chiegni dhano 3,000 gi dhok gi gik moko te. Mani wath mwaumbe mwatime gimoro amora. To isani jo Ugenya wakia gin jo Ugenya mwaka lakini gin jo Ugenya. Osebedo ka monjo wakani gisekunyo wath marach. Makata mine mobet kanigi onge kaka wanyalo donjo kanyo omo pi. Dogo ok nyal modho kanyo wan wawegi ok wanyal omo pi kanyo. Koro kwa sirikal mondo kelie kwe makende ni wan jogo modak Kabura kani. Michael Osunga kod Abednego Dhiambo ywak ni jokuny kuoyogo thothne gin mana jogo ma oikore ne lweny miyo koro gikwayo mondo mi piny owacho donjre e wachno mondo giyud kwe. Jo Ugenya ma biro loka Alego ka gigolo kuoyo seche ma gigolo kuoyo no gibiro gi attack kata gi monjo jowa gi opangi. Mar ariyo magi duto ne en puothe to kalore kod kuoyo ma jogo osebedo ka golo kae osemiyo koro wawe nyaka koch mag pur keche koronam kaka gigolo kuoyo kaka pi bende sudo to ka puothewa. Jo Ugenya tagwa kabisa kwarito gi odiechieng to gibiro tieno. Joma omo pikani kaka wa mama ni tabu iyanyo gi day and night service. Koro an adwaro ni mondo ukonywa okana wach mang'eny tadwa ni sirikal mondo konywa. Achiel kuom jolony e weche mag alwora George Spencer Wambia ma bende en wuod gweng'no oywak ni chenro mag kunyo kuoyogo osebedo ka ketho alwora to gima itimo e onge ka koro kwayo ahinya to od buch County Assembly ma Siaya mondo chuogi e chike manyalo konyo e gayo chenro mag kunyo kuoyo e kaunti ni. Kuoyo ma igole nam onego gole DRP to yawuot Ugenya osebedo gi wang' matek nikech gibiro to gigolo kuoyo e genga ora kaka uneno ni. County government kae emilose chike. Wakwayo mar mondo ulose chik mondo ne kaka inyalo rit wedhewagi. To kendo mae milome mwachiwo mogik maka sirikal ok bi konyowa gi jo West Ugenya to koro gimoro amora madhi timre tok mae to ng'ato kik kawa jomakosa. Wasekwayo mae gaming'a. Ok wabirito mar mondo ng'ato tho kore kubie liel to ka unyalo geng'o to kunyal geng'o. Wakwayo ni ka kutimo kamano to wan kaka jopiny wabiro kawo chike lweto. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay kokalo e riwruok mar jochiw thieth kaachiel kod lakteche mag lak MPDU ogolo milome mar ndalo 21 mag ng'anyo ne piny owacho mar kaunti no e wi gino magiwacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay oserem keto tim winjruok mane oketo kodgi winjruok mane ochwe kogno higa mar 2017 nyaka 2021 koluwore kod riwruogno en ni koro milome mar ng'anyo no obiro nikech piny owacho mar kaunti no chal ka gima odagi chiwo luor mar winjruok ma kamano. Milome mar ng'anyo no nyochwe kogno kod jagoro mar riwruok maduong' mar KMPDU Dr. David Atela, jalupne mano Dr. Kahura Mundia kaachiel kod jalup jagoro maduong' mar riwruogno mano Dr. Dennis Miskela, maduto nyowacho ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay onego bed ni koro chiwo luor ne pend chike matayo weche mag tich kaachiel kod chiwo luor ne winjruok moro amora ma oketi. E wi mano riwruogno koro nyiso sirikand kaunti ma Homa Bay mondo mi okaw thuolo mar ndalo 21 ma koro gichiwo milome mar ng'anyo no mondo mi gilos weche duto ma osebedo ka koro kelo ng'ikruok ne chenro mag tije mag laktechego. Makawo kamano to laktechego biro dhi e ng'anyo kochakore tarik 2 mar dwe manyien. Giko weche manyien adimba nyakwara mokane gin mago ma otuche kor gwenge. Watudre saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yangoni matuche kor gwengewa kokele gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Ye app michiwo nyaka siling $1 ne customers maloko hala kod $500,000 ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay Prepay card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank, we are you.
January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can take everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Mana kamano nya kurango juanga tire mugi kamar ko gweno kinyi makawuono agomoni atikwach kod wendo na giesani ni dhi nyime kod lero wach manyo penji kane poka ngadi. Ero kamano. Ja winjo marwa Odongo Mboko penjo nito penjo ne wadwoko penjo ne mar ariyo mo penjo nito jopuonje mag senior school at Mbalariany gimeja e two learning areas ngato Kiswahili, history, maybe math physics, chem physics ama chem math. Koro idhi tim nade. Kore ma adwa lero ne jowa ni somo ma timre under 844 sani thothgi okogol moko manyien momedi. Okay. Koro teachers gi ok dhi bedo gi another issue provided ni school ma entiere offer pathway ma gi track mar learning area motimono. Kwa mfano iyudo ntiere nyithindo madonje grade 10 gi gidhi timo for compulsory learning areas. Compulsory nisoni kata itimo pathway mar STEM, kata itimo pathway mar social sciences, kata itimo pathway mar arts and sports science, to gidhi timo mago nyakutim. Koro mokwongo en somo mar Kizungu, English, gitimo Kiswahili kata Kenya Sign Language mar nyithindo ma okao stage based pathway. Then community service learning, alafu gi somo mar kwano. Koro kwano pogdiriyo. Nitiere core mathematics to gi essential mathematics. Core mathematics en mar jogo matimo pure sciences. Okay. Gitimo ko. Aya, essential kata wachi ni jomanie STEM pathway they are encouraged to do core mathematics. Jomantiere STEM they are encouraged, but jo pure sciences ditimo ko mathematics. Then other pathways gi tracks oyene gitimo essential mathematics. King'iyo the design mag gi giwere gi variation matin. Oken gima duong. King'iyo kaka areas machalo probability, jo essential timo value mare matin, to joma timo ko time matut. Gini biro konyo gi mbele. Yes, gini dhi konyo gi mbele. Koro mano e pogruok mantiere e kind kogi essential. To kata kamano sirkal wacho ni koponi nyathi ma awachi ni abedo enrolled e social sciences, to performance mar kwano ber tagombo timo ko mathematics, the school owinjo yiena monda enroll atim ko mathematics kata beni pathway mara en social sciences. Japuonjre nyalo time yor pimore go ngufu. Nikech form 1 kaka nadonjo nitiere subjects moko mana timo form 2. Ongiso ni koro nyalo yiero mamoko. Ma ka en subjects mamoko nyalo drop. Yiena timo gite mar pima nene to ngufu na oyiengore kanye. Kago kwano mambele nikech people are still unsure about their career paths. Magi matimorega kuom ngima dhano. Kamano. Yes. Koro mae kuma CB pogre godo. Negeche give timo accumulative total mar learning areas abiriyo madhi bedo examined. Koro ko ma compulsory gi gin ang'wen. Kasto koro ma kelo yiero ma wacho ni kelo yiero school cha. Those electives ma igolo from that list mar 571 ma wacho initially cha. Gi yiero those 3 electives. Koro i 3 electives gi opog gi into STEM based courses magombo mana pio mondo
walerne jowa mondo aduok jaduong' Odongo mondo one kama wacho ni lokruok maduong' onge. Koro nitie biology, nitiere chemistry, nitiere physics. Ma ne onge chon moket manyien en general science. General science sani nyithindo gi kako wuok e grade 9. Nitiere somo ma gitimo miluongo ni integrated science. Integrated science oting'o chemistry, biology gi physics. General science en continuation mar integrated science but senior school level. Oting'o the 3 sciences in one paper. Mana mar bedo gi ng'eyo moro. Koro omiyo gi platform mar otimo physics matin, otimo biology matin, otimo chemistry matin. Koro ko graduate to based on performance mare that learning area onyalo fit in any STEM based program. Then nitiere computer studies, nitiere home science, nitiere drawing and design, aviation and technology, building and construction, electrical technology, metal technology, power mechanics, wood technology, media technology, gi marine and fisheries technology. Mago donje STEM. Kibire social sciences pathway to wan gi advanced English, literature in English, indigenous language. Indigenous language en awachni koro kaka anyalo tiyo gi our local dialect. Obed Dholuo. Koro kadwa somo Dholuo in depth. Matut. To the school itself nyaka bed gi japuonj madhi puonja nikech ng'eni one thing gi language ji assume gani konyuoli jaluo nyuola jaluo to wang'e Dholuo. Nyaka wang'i basics mag Dholuo language. Subject verb order game. Yes, mago nyaka wang'i. Orthography ma that language nyaka elewa kaka bedo. Koro those indigenous languages nitiere. Then nitiere fasihi ya Kiswahili, nitiere sign language, nitiere Arabic, nitiere French, nitiere German, nitiere Chinese Mandarin, history and citizenship. Sani gitimo history and government. So change money history and citizenship. Geography o maintain. The religious education te odong CRE, IR gi HRE odongi business studies. Koro kirango learning areas ge mag especially social sciences indigenous kende madiang'o wachni omedre onge gigine. Kibire arts and sports science nitiere sports and recreation ne onge ahinya but kasi sino biro to negi chako train jopuonje. Then one gi music and dance, one gi theater and film, to gi one gi fine art. Koro mano a number of learning areas. Koro ibiro yudo kamagi e senior school. Koro ibiro yudo kumade drama nitiere kirango combination ma wacho chaka ng'amani interested later on odhi o type e Google o type selection.go.ke dimi Ministry of Education portal to odhi o interact ko yawo kar pathway to dimi like ibiro yudo ineno wan gi mathematics, chemistry woodwork. Yes. Koro ki click on view schools to kendo sikunde duto te ma offer in terms of mixed kind boys, kind girls. Iyo order. Then onyisi kind regular nikech private sani is included in this portal. Koro yudo ma wacho ni ineno kaka mano o a total number mag skunde te Kenya ma offer go and 147 schools. Koro inyalo filter kama ondik such school county, inyalo filter gi county, for example Kisumu Boys High School, Kisumu Boys, mano page 1. Koro inyalo dhi another page ni blank. Koro dhi adhiya kamano nyaka iyud kuma school machielo mantiere midwaro. Koro mano nyalo konyo jonyuol at least ma nyithindgi sani nitiere kata grade 9 nikech ma grade 10 to nochako donjo nyoro, moko donjo kawuono, moko pod dhi donjo. To kapo ni gin interested pod to explore more, pod ginyalo explore more based on that particular school mondo giyud kaka o advise nyithindgi. Then ewi those electives gi combination nitiere other learning areas magi dhi timo waluongo gi ni facilitative skills.
gino gidhi bedo examinable lakini gidhi timogi alongside magi. Koro ntiere mar bugo tiendgi. Achiel en physical education, PE. Then nitiere ICT skills ma they run across. Koro ntiere pogruok between computer studies as a learning area to gi ICT skill, which is a facilitative skill. Then one gi pastoral program of instruction, PPI. Friday kabisa. Koro mano e chenro kaka gigi obedo. Koro even for our parents masani ni gi nyithindo kata ma already odonjo pod ginyalo discuss gi nyathini nikech yudo ministry no chiwo window mane jonyuol loko godo sikunde. To jomoko ne loke based on nying ma sikunde adwa ni dhi kacha. Koro koponi mano notimore mi I download the admission invitation letter mar nyathini to dhi kacha kawie thuolo mari mondirang ni gin learning areas mage electives gi weri gi facilitative weri gi ko nikech mago compulsory in all schools in Kenya. Oranga neni to the electives gi mage mabedo offered e school ka mondo mi inyalo loso gi nyathini kopo nikech yudo ntiere jonyuol moloko skunde mane nyithindgi ok oyiero initially. Koro kirango mi yudo to ng'iye niya combination mane magi offer mondo mi discuss gi nyathi ikone ni idonje grade 10 based on kaki perform gi kaka chunyi dwaro, the one which is closely aligned kopo no pogore completely gimane nyathi choyiero the enroll ikaw these learning areas. Kamano nikech ngene jonyuol moko be ne loko sikul kalore koda teko mar ofuku ma kamano kama kani nyathi dhi sikul kamano koro mano ngima tek sani yudo ka moro nyathi otimo maber to fuki nono. Koro ko fuki nono ofuki nyalo mi mana package mar tere kata mane C4 school mantiere machiegni kodi. Koro in that C4 kata kodhi na C4 ananga gi geno ni kanga ma oyie somo to nyalo somo kamora mora provided ni omiye resources to nyalo somo. Koro kata kotere na C4 kata otere C3 gima dwaro ni janyuol no timna openj niya ei cluster ni en combination mage mau offer then orang niya kokaw for example stem mana kaka wacha aviation cha idhie C3 kata C4 VOJ Wodma C4 kata C3 in kata cockpit mar ndege ni ikia kaka chalo to nyathi moro ni mangu gin gi moro mano bedo donated gi KQ cha okunyal compete same level. Kono anyalo bedo ni chunya ne aspire team aviation to nekech nok mar ouku mara learning go theoretically will not put me at a level moving jabedi. I can review my choices mondo mi a pick a program ma upon graduation adhi compete fairly gi jok moko in the world market. Wach mangi mokalo kata wan mane otimo 844 kata motimo 844 kamano ne yudo kaka moro luonge school moro kumrangisi Maseno High School to janyuol samoro teko marufuku ne ok nyal yie ne chulo school fees mar Maseno High School no to samon tire school moro machiegni kanisome school mag primary magweng iyongo nyanga ngat manye nitiere kata mana St. George's man bath wakane rieko ni no gi mwandu matin manyo ine go alwora mari no ti mana kode kata kidhi secondary mondo disapprove the naysayers kamano ne en gima nyalore mano iwacho wach mangima kendo matiyo kikwa ketu jonyuol gi pressure gi dangni samoro gi ginopoe angeni nitire aspect mar planning ne jogi nikech Nyasaye omi nyithindo dweche ochiko gi igri mamoko makoro rite ngeni mbele ka samoro nitie gi sikul to lwedo bok romre koro beda gi nyathi mos ti wuo kode on essence ong'e na dala ni dala wani chalo nade janyuola ni yuto mare chalo nade to nyalo chopo kanye kik exit the elastic limit janyuol nyalo stretch makoro kiduogo tionge janyuol janyuol kendo koro onge machiegni koro nyithindo bende diwaer loso godo giwe bedo joma ni
I want wacha I want ni to bernde to samori nyalo want to luedo mar ng'ato ka ng'ato ng'e dala gi kakotu. Yes. Chunyi nyalo gomba inya ni dhi e that school moluongi to kirango kata mana that local school mapodi dwa ng'ika kiterie no in itself podo dhi bedo struggle nikech ido kata jopuonj gi bende monigi teacher service commission kata BOM kamano jopuonj puonj alliance go nyo gin go e mbalariany japuonj achiel samoro no yobo kata ng'ama ni odhi alliance mano timre. Yes. Kecheche moko ka romo ga gi jopuonj apenjo gi niya idwa wacho na ni ng'ama puonjo for example Nairobi school to ini puonje local school donge ng'ani en colleague ni ne un kode e mbalariany. Yes. To inyalo do ni perform ga kata moloe to en mana ni feto ok nyal tero udo e Nairobi school. Uro tije TSC in koro baye school magwen okeri Nairobi school ka okeri Nairobi school. Yes. Koro the same point me deliver godo Nairobi school is the same synergy minyalo deliver go to that village school. I know there are challenges, yes. Mano to nyaka wa accept. Yes. Ni village school nigi its fair share of challenges to be pod and benefits. Benefits, yes. Ongega gimba nigi challenges lilo. Yes. Ntiere some benefits mapod ntiere, but japuonj ma winjaka da her kwayo gi kama. Pile ka loso ga gi jopuonje. Kata kwa rado tanyiso gini puonj en gima ber ochalo dolo. Inyalo tingo weche ariyo. Inyalo tingo kuong kata gweth. To yude be yot. Gweth yudo yot, kuong be yudo yot. Yude nade vio day. Ki walk in this school, nekech anawachin koro an motha dhi anja grade 10. This thing is completely new to an kaka ja grade 10. Ka yudi ka inja ponjna, you are welcoming ma explain na the scope mar kaka ngima dhi bedo from grade 10, 11, 12 nyaka tok grade 12 adhi bedo gi clarity and then ijituma ibiro amidst the challenges ma in godo itemo improvise a few things mondo wayud that knowledge skill gi our attitude. Believe you me, nyithindo go bro kalo to kagi kalo to in bende in one way or another Nyasaye okwega ji, he'll bless you in ways mikia. To kidhi bet kaka wona winjoga news moro school moro Kisini jonyuol odhi omonjo school no en ogolo the highest mogolo ND to jonyuol wacho ni jopuonje dhi donje school saa 3 gibete staff room gichamo lunch to giwuok. Honestly mano kuonge mikelore ni kendi. Mano is the ideal truth ma japuonj mora ma winja oko kanyo okaw matokete bank. Jitume gi kama intiere. Limited resources in terms of improvisation mag materials wawacho ga ntiere minyalo tiyo gi no cost stroke low cost. Look at your immediate environment. What is it manyalo improvise in most instances manyalo konyo nyithindo gi mondo understand the basic concepts mondo bedie. No penje Musa gi Nyasaye ni ngang'o e lweti kamano odunga mango e lwete ni manyalo konyarago kamano. Koro en gini nikech jonyuol bende umbe un gi ting. Kikurit ni nyaka chieng ma jogi tim penj kore ka wuog oko kamano. Bedu ka uga thuolo maru mar ng'eyo ni kata mana penj ma itimo ma internal gi dach nade. Nikech gini mutimore Kisino of course and very unfortunate. Sure. Though nito jonyuol gi seche mane gik moko richo gi bende gitiyo gi yore mamoko mar chwalo ng'ur. Buche ma iluongo e sikul gi bende giwuoye koso joko dhi koso na. Warito ni mondo pi opukre kore kwa tem kaka wanyalo joko koso na. Already lose muonye. Magik manyakwa nonre ting mar puonjruok ok en mana ne jopuonj kende gi jopuonjre. En gima nyaka nywak ne lwedo. Mane gima lich ahinya e piny masani. Kamano. Mano kore kuma CBE donje. CBE chalo kit kendo. Yes. Kit kendo kineka mag nyaluo ma pacho ka gin adek. Ka waketo ariyo tabiro gi agulu dak bedi. Koro ka iyudo ka wan gi school ma is one like one stone. Then one gi the lana nyathi ma jasomo. Then one gi parent stroke guardian. Koro jogi adek gi nyaka makre mondo gibedi nikech each of them nigi role. School ochung'ne curriculum implementation, ng'iyo quality mar somo madhi kanyo provided ni nyithindo
nigi discipline or everything ma happen e school. Nyathi owinjo beno bedo committed ne somo, oyao pache go buongo mare maler ne gik ma school provide. Janyuol has a very important role. One, en loso gi nyathi mondo o bed gi positive attitude toward school. Number 2, en meeting nekech ibro do kata kasa ni wacho ni sifo government wacho ni one of the things magitimo ma is like kind of a plus is that C4 schools fees kind of subsidized. Giwache ni zero tana luonge ni subsidized because there is no completely free education. Nekech ibro dhi, you have to buy uniform, you have to buy some resources, machalo books, nyaki ntiere supplies midhi nyiew. Koro maybe in terms of school fee payment, emibiro yudo kantiere. To the school itself, bedwaro dongo. The board, di bedo, gi plus the head of institution. Through at the AGM, give the pass a few levies, which must be met. Mondo minkata kantiere a few infrastructural support magidwaro. Gibege yudie, kama lwet gitimore nade chopie. Koro yudo kama burden idhi dok ne janyuol. Mondo janyuolo ne kaka timre nade, kaka bedo. To chutho pile VOJ kuma ji obet ni gidware free of charge, quality onge. Mana dieri madwa wacho. Gir nononge babera inya manyalo wuoki. Nyaka ibende isoe lweti matin, ki inject lweti matin, ti yudo ka ginene no nitiere. Koro en ga tripartite link, nyathi nitie, school nitie, janyuol kata guardian nitiere. Ma all of us owinjo wariwre kanyakla mondo mi wapush. Kata kitero nyathi school, nitiere seche moko activities matimre within school machalo ni academic clinic. Yes. Academic clinic iluongo ga jonyuol mondo dhiyo igo mbaka gi japuonj ni mothni en nyathina to kamae kako perform e school. Kata ka janyuol ok elewa kabisa, nyiso ga jonyuol ka romo ga kodgi. Presence ni no bedo ni kanyo e school miyo ga nyathini mijingo moro ni kare. Janyuol odewo wach school. Koro ambe nyaka kaska. Nikech obedo anasebedo kadhi e school moro makaluo kama sekundi kata mana primary jadhiega. To nitie gik moko adek masefwenyo. Ka okidhi sama oluongo jonyuol magin one on one. Yes. Gi jopuonj to nyathini ni piny biro chame ni an chal ka gima gini owel weta kenda. Janyuol na okodich gi weche mag somo. Chulo school fees no kenda okoromo. Mar ariyo masebedo kaneno jonyuol magin joma chuo kwan gi okane ka do bedo mang'eny ahinya e wach mar luwo kuonde ma nyithigi somo. Akiani iga mokalo na neno kuonde masadhi mang'eny. Higani bende wuok tich natimo admission e school moro. Tich ariyo timo admission e school moro. Tich adek jomokalo timo admission moro. Thursday be nyatimo moro gi Friday bende. Jomokalo chena timo admission ng'eny ahinya e school. To be naneno joma kelo nyithinde school adoga fwenyo ni chuo do bedo matin ahinya. Opogore kod joma mine. Ang'o ma dibene timore? Okay, erokamano VOJ. Actually, en a major gap a society marwa. I did a study mar male involvement a life mar nyithindo ka affect their social, emotional gi cognitive well-being. Cognitive en somo mar obuongo. Social en interaction kako bedo gi jowete galuora mare to gi the emotional well-being, kako control feelings mage, ichwang mare, mor mare, gima chalo kaman. Tiyudo ni when a father ka janyuol madichuo obedo involved e ngima nyathi, tiyudo ka cognitive mare ability dhi malo, ng'eyo mare idho malo kiobwongo. Kako control emotion idho malo, kaka o socialize gi ji idho malo. And more so for boys gibedo role model. For girls, nyithindo manyiri ka baba gives a good role model to chieng kogombo no kende to manyo wuon gi ei wuon ode modwano kaweno. Koro yudo ka mostly ka
iran ga programs ma involve jomachuo to jomachuo koni ni gin gidich gidhi dwaro onge thuolo mar wuok no dhi bet odhi ketho saa e bura to ajawacho ne gini ka gin ga like jokristo taja terogi e buk maduong' mar muma to wang'iyo kodgi buk mar Zaburi 127 kare 3 nyaka 5 mawacho ni nyithindo gin gweth moya kuom Nyasaye. Ting'eni vije kimia gift, kimia mich moro. To ibiro tiyudo ka ajwang'o mich chunyi jok koda. Koro jonyuolwa ma kaluo agombo mondo especially chuo dwaro tich ber ok rach nikech tich no ema ji chamo to tich no ema chulo school fee. To kik wa forget gimoro achiel. Awacho ga karomo ga gi jonyuol e parents meeting ajanyiso gi ni inyalo invest mang'eny, manyo pesa ber, but vije inyalo manyo pesa tiduogi tiyo gi pesa memanyo ni kori rehabilitate nyithindo. Samoro donje kongo gi odonje kongo nekeche niwe nyithindo claim ga presence ma janyuol ni onge seche mano dwari. Koro gini odhi affect mane momi neno kantiere linkage gi social gi emotional. Nikech okref seche moko nyathi gomba no yudi ubet piny ugombaka opim nie gima chande koloso kodi kamano mugombaka tikone ni akata kaen ka korsa school timi jiwrie nyathina piny teko koka wach mowuok kuom janyuol especially kaen janyuol madichuo to dak en gi nyithinde yudo ka oting'o ga pek moro iye nyathi kawe ga little bit weightier kata kama mama wuoyo kode to wuon gi bo wuoyo kode inene ga kata pacho ka jaduong' oluongi noloso kodi to ntiere pek moro mikaw godo wachno nikech ogitho luonga ji oluongi strategically to koshare kodi to wey ga gi lasting impact. Koro owetena makaluo kanyo to daero jiwou kik wanyosre ahinya. By the end of the day nyithindo ge madhi bedo mise marwa to kaka wakao tingi kawuono will determine the outcome magi gidhi miyowa in the next future. Motha gero na brulungi kendo nikech kama ochalo nyange ok nyal time godiochieng' achiel kende mita orumi nikech dwaro maduong' en loko pacho oganda wa konyo gi kama rem nitiere. Nyakwara Mogajwang' wagombo ni wawegi kanyo nikech ang'e nitie bathe machielo monego bed ni wang'iyo anena ni ngima tok KCSE mabende en wich bar moro machielo ma par ni walos thuolo machielo wang'iyo anena ngima tok KCSE en ikruok mane ma japuonjre manyoido grade mare ne wan kanyo kod joma oyudo D+, D, joma oyudo A. Ngima kiny onego negi e koreo machalo nade kamano wach mangima okalo. Musa Orure nyathi oluong Garissa to wang'eyo chal mar Garissa jo kama matimo nade ka jopuonj giwegi mondo gitiese gi jo sirikal ema kotel kuno ng'or. Koro maja karachuonyo wuka milo ne document titere jo Garissa kamano adoni duok penjo ni kiwacho wach marimo gi kamano. Koro penjo ma gombo duoko ne jawinjo marwa en kama koluonge Garissa to chunye ok orwako Garissa nikech government to ne timo gimoro ni gitimo equity regional balancing mano kaka sirikal to quota system koro gima janyuol ne onjo tim it is never too late onyalo dhi e school kama ne nyathini some to neno head of institution to nyalo lodge ne complaint e portal kama no konyalore podabro wacho ochak gi the former school mane nyathine ntiere kama no konyalore to dhi ir sub county coordinator of education biro miye the necessary assistance nikech nyaka oyud an admission government dwara 100% transition to kaen gi school machunye lieko kanyo ma is aligned gi grades mane nyathi bo yudo to bro yuda ginene ang'oa school ma nyathi nyaka timre nade nyaka bedie. Koro ka awacho wachana mogik mokwongo agwero kamano ne jowinjo magwa kuom miyo wa thuolo
kendo bet winjo wakwatwa kawuono. CBE e gima berie ma otimore ne nyithindwa e piny ka. En gi ng'ikruok, ndio, but ka wariwore waduto to wamedo puonjore to wabiro yudo kaka wamako lwet nyithindwa kendo bedo kare. Mogik ne jo 12 gi kata kwa biro loso chenro mondo aduogi, ta agombo jiwo gi kawuono. Bedo ni yudo kata na grade mar D kata D-, ok en giko mar ngima. Kik gi timbe moko manyalo kata chocho ngimagi, gibed patient, to many kila nyathini ga gi talanta mare moro. Inyalo yudo dino to interest mari nitiere a given course. Gi recollect, ginyalo manyo the nearby VTCs, vocational and training centers, obed gi skill no ko bet go to ngimane dhi bedo kare. Erokamano VJ. Somo miyo ng'ato neno gik moko mopogore nyakwara Mgajwang', nikech ang'e ni penj maduong' ma ji penjore ga ni to wasomo nang'o marido tich koso mar yaro obwongowa, maneno gik moko mopogore, mar neno ni obwongo gi rieko miyudo no inyalo konyori go nade, inyalo konyo godo piny bende nade. Erokamano. Nikech ing'e ni sani ang'e ni nitie jonyuol moko ma samoro ne owuoyo marach ne nyithigi nikech duoko mar piny mar KCSE. Samoro bende oparore kendo ng'isi kaka samoro ne otero rwadhe manodonga rwadhe moro mochako nying Raila Odinga the late notere chiro mondo oyud godo school fees, samoro okiyudo duoko ma en owuon nogeno. Koro mano to ni kare, but the main aim mar education awacho ga pile ok en mondo mi yud tich. Education is to give us a mind shift, to create new opportunities ma around kama intie, mondo mi yud kaka inyalo gero ngimani. Ka in gi an open, mane gima education timonwaga, omiyi an open mindset. Ok ibed gi fixed mindset. With the open mindset kisebedo godo, yani obungo ni oyarore, inyalo neno piny e yo mopogore. To mano miyo nyathi bedo gi an idea ni fine, academically maybe ne okatimo maber, but there is hope. Geno nitie. Onyalo chako kata from certificate level to mos kinda piny ka en gi geno to dhi idho ngas mochop kama ogombo dhieno. Awacho ni kata kawuono VJ ka wadwa dhi pacho, kwanyalo luwo wanyawuok ka walungong watuj suso wamak Narok. Ng'ato wuok ka luwo Waiyaki Way Rironi odonjo kanyo to tuch Maimahiu to dhi nyaka Nakuru waluoro, provided near destination marwa en achiel. Koro jomoko can take long, but kang'eyo goal mara tadhi arrive kanyo. Koro jonyuol watem hore, ang'eyo no leti say invest, but this is the reality. Grade osewuok. Kikwa nyuand nyathi gi grade, let us first see the child. Komondi nene kaka nyathini, then koki discuss the fault manotimre nade manowuoke, then many kod giyo minyal jiwgi, especially sani gidwaro a lot of hocho. Nikech nitiere nyithindo ma no expect a good grade, to outcome mowuok ne ok en gima nogeno yudo. Koro mago bende instances mantiere. Kamano. Akeni diluongo ni Professor Karega Mutai koso Kile Memoria. Yes. Emane bene sigande mochopo nyaka rang'iny mar ngire. Yes. Ne omako dho oganda kabisa. Thoth ji yien ok de chak kidho kin gi malo. Ichako yedhe mana. Ilwenye kia piny kidhi malo. Erokamano moth. Abiro gweli kendo mondo chak medo go mbaka. Adwoko erokamano gi osiko mar puonjruok. Erokamano nya kuom weche miporo kodwa okinyi makawuono. Mani Nyasach kwe bed kodi. Erokamano. Sawa. En saa 4 wadongire ka 15 mar okinyi. Puonj gi pake nyithindo duto mondo duoko mar KCSE higa mar 2025 kaachiel kod jonyuol duto ma pacho ka. E dhi Kiambu National Polytechnic wan gi duoko makare iluwo ne yore mang'eny. Weche courses mag lwedo mag TVET maiko jopuonjre yudo tije kendo manyalo miyo gi gen kuom giwegi. Weche courses ne grades duto mag KCSE kamoting'o C-, D+, kod D plain kaduogo piny. Department oting'o Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship and Liberal Studies.
studies, electrical and electronics engineering, computing and informatics, mechanical, mechatronic and automotive engineering, hospitality, fashion design and cosmetology. Jopuonjre nyalo yudo HELB loan, TVET scholarship kod bursaries mag sirikal. Kip ma Januari kod Mei sani dhi nyime. Lim the Kiambu National Polytechnic kawuono kata limbui mar www.kiambupoly.ac.ke kata yotola mar 0727877113 kata ndik email ni principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skill for self-reliance. Hotpoint ni kod offer maber ne in e kinde ni mar nyasi. En thuolo mari mar dream big, win bigger. Bedo jaloch maduong'. Yud mwandu gi nengo moluar nyaka tamalo 50 ne mwandu mabeyo mowuok Hisense, Black & Decker, Simfa, DeLonghi, Kenwood, Brown, NutriCook, NutriBullet, Bosch kod Von. Sasa minyiepo ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro. Chenro mar Save Now, Buy Later benitiere. Nyiew mwandu kowuok e duke wa mantie Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret kata nyiep kokalo e mbui. Yier Hotpoint kawuono. Opuodhgi gi BCLB number 0000312. Revision na KCB 2026 ni kae. Kung gi KCB Gold Savings Account mondo yud thuolo mar loyo ot mar 1 bedroom e gweng' mar Tatu City kod omenda maromo $500,000 Money Market Fund. Pesa ni ibiro lo tarik 26 dwe mar 4 higani kikungo kochakore $50,000 kende. KCB, for people, for better. Mana kamano nyakura Mgajwang dakika en 46 adonye 47 etok sadek marukinyi makawuono. Daer mar ngisi Naivas back to school en kinde ma jonyuol sani koro chapne joti nyithindo gi jopuonjre mar nyiew mwandu ma ginyalo konyorego mar back to school. Wan kanyo kodis mabeyo be duka mar Naivas nyaka tamalo 50 duto te mag waro ni wi nengo mwandu te. Onyalo bedo uniform, idwa nyiew watch, stationery, gik ma opogore mag back to school. To ber mar kama en intie duke mag Naivas bende moyaw seche 24 makoro mi thuolo ma huyanga mar nyiew mwandu to kod percent 50 mawacho no e berne kendo mitne. Tim shopping mari kawuono Naivas ikungu nyaka tamalo 50 mar back to school essentials. Inyalo dhi e duke mag Naivas man machiegni kodi kata bende inyalo timo shopping mari e yor online. Ma biro keli thuolo maber ahinya bende maloyo mich mathoth manitiere duka mar Naivas. Naivas saves you money. En sadek gidaka 48 mar okinyi masani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ay, somo, oye, baby class. Ay. Mana kaka winjo en kinde mar Revisha kod KCB e higa mar 2026 ne e kinde ma bende waikore ne World Rally Championship Safari Rally e kungo mari bende nyalo teri kama duong' ahinya. Kaka imedo kungo kod KCB kokalo kuom KCB Gold Savings Account inyalo bedo jaloch e dweni kod dweche mabiro. Wawuoyo e wach mar school fees cash jowa jaluo Safari Rally trip nyaka Naivasha kanyakla kod weche mag ywe minyalo konyorigo mar paro ndalo. Bende wan kanyo kod grand prize minyalo yudo mar bedo machiel apartment Unity 1 Tatu City kanyakla kod $500,000 mar Money Market Fund. Gimidwa ni tim nyakwada Mgajwang eni ya account mar KCB Gold Savings Account kawuono ni Tirevisha na KCB promotion mochakoriga mokalo chien ringo nyaka dwe mar 4 April 2026 mantari parego uche dwe mar 4 higani oyawe ne customers manyien mag KCB kod mago ma osebedo ka keno kod KCB ngata ma iko seche 18 kadhi nyime ni kod opande mare
kionge kod lek mari kata goal mari, ma en sa mar bedo kod goal savings account mar KCB, yawe kawuono bog iye gi pesa ma iketo kinde ka kinde, to pesino ema bro go kodi ng'wech nyaka ikamunjore kodi. Inyalo limo website mar KCB, www.kcbgroup.com, kata inyalo dhi e branch mar gi man machiegni kodi kawuono ing'e mathoth. KCB Bank, for people, for better. Awoda wino dajo nyalego mwalimu ticha madam Nikechi wacha ng'one ka somo Inena temye kata matin wo nyalego Nikoro tinde ji oluora gidena. Pod amedo jiwi e wach mar yao kata dhi timo shopping mari kokalo kuom duka mar Naivas Back to School. Tim shopping mari gimora mora midwaro ni e bwo tado achiel. Kendo sani koro gi jiwende nikech nitie duke ma koro yao otieno gidochieng' mami thuolo mar pangori ni to kido ka ji ng'eny tinyalo duoko seche moko itim shopping mari maonge chandruok. In ema koro yiero sama idwa time shopping mari nyakwara mogi. To gima lich ahinya en atamalo 50 magiwaro ni ewi nengo mag mwandu mag back to school duto midwaro mondo kik ibed kod pek mora mora. Ging'eyo ni Januar kama pek jabetie ma kineno ng'ato ka samoro dhom kende ting'e ni weche mag back to school ema samoro muome. Kata kamano Naivas koro medo ng'isi ni wan kod yor fuong'ruok. Kuom mano tim shopping mari e yor online kata kidhi duka. Kitimo yor online wanyalo kowni nyaka kama intiere. To ma biro keti thuolo maber ahinya mar loyo mwandu manitiere. Naivas saves you money. Somo Tinde eka yie dierwa kinde mosomo Kendo gino siepe kaka jok mosomo Tinde natemie matinda bedo wakili Omiya pari osiepe kamoko mosomo Nyithinda duta kwayo uye mondo usomie Uchal gi joge higni go. Hey! All right. Hiya. Ano molo nyanyaka Yaraywa osomo siepnani Osomo Ikoro tinda chalgi Omaniko wino siepna yo Ogenyo osomo nginyo buk Osomo Tinda chingno kopi Jofolu otiogo Udaero osomo siepnani Osomo Ikoro tinda chalgi Adieri makende nyakwara Mugajwanga kaka janyuol kikito mwandu yor somb nyathini kiki kwanego kwano molal iloso ne ngimane makiny nyathi imbe nyakuri ywa wi tiatia mateke sikul ket maino ni focus nikech iro ka janyuol otuonore mang'eny iyude thuolo mar somo tidwa keto mila oko gima ber ahinya kasi akasa kantiere moro tikuodho janyuol to waneno kaka wakonyore. Sa 3:54 mar okinyi awacho ni kacha ni ber nitiere kokalo kuom KCB chenro ma iluongo ni Revision na KCB yot ndi kidwa yawo account king'ama nyien KCB Gold Savings Account open KCB Gold Savings Account iyiero kakidwa ni kan pesa kata lek ma ingo onyalo bedo plot gani onyalo bedo gimidwa ne tim inyalo chake mana kod 5,000 kende 5,000 shillings. Bang' mano nene chiegni account mari nyaka bede kod gimoro inyalo tuonore ni to siling 2,500 dwe ka dwe iket kanyo mondo account mari obed ka bugore oketie ng'wech mar Revisha kod KCB ni nyakwara Mugajwang. To ka isebedo kikeno kod KCB nyaka neni account mari inactive ti ifande maber inyalo kano pesa ma romo 2,500 dwe ka dwe to mano kende mabiro miyo tiko kata fungu mar rengo gi account mari ni eyo maber ma chopo lek mari. Kidwaro ni mondo mi qualify mar yudo grand prize update saving goal mari lim bad bengi mar KCB ma chiegni kodi
kata kokalo kuom yore mag tudruok mag digital mag KCB tibiro konyori kung pesa dwe ka dwe neni idonjo e chenro makamano to we pesa ni mondo orevisha mana kod KCB lim KCB bank machiegni kodi kata ti kod yore ma tudruok manyien manyasani ti ibiro update goal mari nyiewo plot nyiewo ang'o timo ABCD awacho ni kacha ni mwandu otiap e dwe mokwongo ma Januar kama wan kod mich ma dwe ka dwe wanabed kod 50 winners mabiro yudo school fees prize 50,000 ibiro yie lweti kaachiel kod jaloch achiel ma pese kod ibiro gede agulu mar kungo ma iluongo ni money market fund maromo siling 50,000 bende donge ber kod Nyakwara Mugajwang' mamoko abiro ng'isi kiny nikech mae sa Nyakwara Mugajwang' mondo ikonyri kokalo kuom chenro ma iluongo ni Revisha mana kod KCB e Ramogi Radio kar chunje luo. Tomi wololo mise gimomo na somo kego tieno manjo tomi wololo mise adwa tim dro mara kaindi mara miyo ng'ato pesa kokalo kuom chenro mar changamkia Krisi kokalo Ramogi Radio kar chunje luo sani kapok itimo kamano ma dibede sama ber kodi matimo kamano Nyakwara Mogi mondo miye thuolo mar yudo gimoro awacho ni kacha inyalo awacho ni kacha ni nitiere ber mibiro yudo kanyo kuom mano gima nyaka ing'e ni kacha ni Unity Homes courtesy of Tatu City en project ma awacho cha kokalo kuom chenro mar Revisha team shopping mari duka mar Naivas kawuono mar back to school tiyud atamalo mar 50 cha ma wacho ni inyalo konyori godo kinde ka kinde Nyakwara Mugajwang' kiki idong chien to ber nitiere kokalo kuom chenro mokelwa kanyo kod Naivas supermarket saves you money. Gima onego bende timo kaka sawacho chien kacha en ni the team shopping mari e duka mar Naivas mar back to school ibiro yudo kacha ka nitiere nengo kata mwandu mathoth masa ni ibiro nyiewo e yor offer percent 50 mabende wawaro ni wiye kaskori the duka mar Naivas man machiegni kodi yud konyruok. Naivas saves you money kinde ka kinde Nyakwara Mogi bende wan kod bede mag Naivas ma oyaw seche 24 juma ka juma bed jaloch kawuono ne ber yud warruok kokalo kuom gima ibiro warni kokalo kuom duka mar Naivas kinde mag back to school ni nikech ober kodi kinde ka kinde. Naivas saves you money. Wadong kod dakika maromo adika mane dakika tudong 2 kende to walung'e. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just a payslip, get a mobile loan of up to 500,000 or an unsecured loan of up to 9 million. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Adwa manyo jaloch mara gisani Nyakwara Mugajwang' mondo mi pesa ka mar iluongo ni changamkia Krisi. Aneno kanyo ka Vincent Otieno ikore mar mi weche manyien e lak saa 4 mar okinyi. The number you're trying to reach is currently busy. Jemila Kinyi. Call back later. Safaricom is for you. Kama kasimu. En saa 4 mar okinyi wayudo weche manyien e yo machuok kokalo nyakalondo mari mar Ramogi FM. Kar chunje luo weche manyien e yo machuok kod Vincent Otieno. Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokeli gi Cobank. Oyaore Nyakwara Mugajwang' kendo machiegni jodak mawuok e gweng' ma Karindi mayudore Kabura Uhai sublocation kar chung' bura malego Usonga nyoba ko ng'anyo mamul kikwedo godo wach mar kunyo kuoyo ma giwacho ni koro sani olak mochope puothegi
kendo koro ketho negi alwora e yo ma ok kare. Ywaruok otenore kod wach mar kunyo kuyo ni jodago wacho nochakore higa mar 2018 kendo osebedo ka odhi nyime ka manyoro manyotimore achien to nyo en mano bende nyotimore juma mokalo ka jodago koro seyo mokalo jogo bende wuok machiegni kodgi e kar chung od bura ma Ugenya mabende giwacho ni koro mosebedo ka koro nyayo wach mar kunyo kuyo ka koro gidwaro mondo mi kaw okang' mager mar chik. Gino bende giwacho ni kunyo kuyo no keto ngimagi kata keto alwora makono ma ok kare. Nyakwaramogi weche moko Nyakwaramogi en ni chenro mar chamo mar apisi mar commissioners ariyo mag duol matayo tije mag odhialo buche bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Chenro no ma otelie gi ogai mar odhialo buche ma pacho ka Martha Koome ka chenro no timore e CBK Pension Towers mayudore kaunti ma Nairobi. Jang'ad bura Njoki Ndung'u ma bende achiel kuom jogo ma bende chamo mar apisi odiochieng' ma kawuono ne oyier gi jong'ad buche doho maduong' ma Thurka mondo mi koro no be jachung' margi ka duol matayo tije mag odhialo buche ka Evelyn Olwende to ne oyier kendo tielo mar ariyo gi jokanyo mag riwruok makelo kanyakla jong'ad buche pacho ka kata Kenya Magistrates and Judges Association. Weche moko Nyakwaramogi Ajwang' en ni jal moro nyaka sani pok oyangi malong'o. Lipot wacho ni ne owang'o niang' e puothe ma oingo eka 30 niang' mar kabirego niang' ma Chemelil. Nyapara mochung'ne weche mag arita e kambino ne oyango wachni ka olero ne ochiwo lipot ma kamano ne obile tesen ma Chemelil kaachiel kod okwach kich mane ochopo kanyo moyango ni majno manyochako kar saa 7 mar odiochieng' manyoro nyolandore ma ochwe wang'o puothe mag niang' moingo heka 30. Nyaka chop sani jal ma otimo timno pok oyudi kendo gima miyo ne okaw okang' matimo mano bende pok oyang malong'o ka nonro matut mar manye to pod dhi nyime. Giko weche manyien machok Nyakwaramogi watudre saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e redio Ramogi kano keli gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Be idwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo? Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Ye app michiwo nyaka siling milion 1 ne customers maloko hala kod nus milion ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay prepaid card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank, we are you. E wuon pesa okane ka dwaro pesa neni kata kamano aseoro ne pesa neni chon onyalo konyorego, onyalo tiyogo Nyakwaramogi Ajwang' nikech en pesa ma osedhi ne en owuon kokalo kuom chenro mar Changamkia Krisi kokalo Ramogi Radio kar chuny jaluo Nyakwaramogi Ajwang'. Watema nena mogik ka amiye dola ka Neji Monyongo bende biro bedo gi pesa kanyakla kod Mama Jackie e chakige manyien ni jowa. Call back later. Safaricom. Wuon pesa ni be modich ndi. Kwa kamano mane mokelo e giko Jemila Kinyi aseoro ni pesa isimbi kanyo kod ti kode. Oriti makawuono Nyakwaramogi Ajwang' mani sachkwe bed kodi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi, Radio Cartoon Ramogi. My work is easy because I use Click. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu. Usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka
mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Anayewalisha ndege wangani, ndiye anayeshusha neema kwa viumbe vyote. Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu. Usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Jua na mwezi nazo nyota za angani, ndiye aliyeziratibisha zawadi ya maisha. Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu. Usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun Radio Ramogi, Radio Karchun Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun Radio Ramogi, Radio Karchun Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun Radio Ramogi, Radio Karchun Ramogi. Ma en Radio Ramogi ndiyo motele piny luo. En radio mami puonj makare madongo ganda. En radio mami weche manyien. Radio mami thumbe gi mor kar chunyi kae kar duoko ni kuom higni 22 mosekalo. Nairobi wayudore ondamo 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 98.4, ka Mombasa wayudore ondamo 99.2. Sai nang'weno kalo dakiko 9 gi tichar Rio. Giticha Rio. Ai. Giticha. Chario. Woni di mood. Gabi wacho che segnani che Ticha Rio. Ticha Rio tarik 13 January 2026. Chendo wango nyago mabiro taye na Ruth Anyaji Monyonga nya Joseph Otieno Dukantere kakoda. Mama Jakita ko malero tok deyo. Right to the table da roti no bolonga lunch nothing but one of rasta fana ba ga yole chapwa pulo. Wanagwan.
Hey! Yeah. Okay, koro kata kwa dok chien ang'o miwachogo? Kata kwa dok chien. To winja. Ng'amo winji kanyonge kata di? Okay, ino ok nyal winjo mago. Ng'amo winji kanyonge kata di? Winjo kiluongo ni Dani. Kisedonjo nying ma Dani. Gik mang'eny kalo. Owete ito yonge kuno? Yonge kuno. Kanyo kik yudi osiepa. Kanyo is no.
Yes, Nyego. Chal kodi nade kono? Aneno ka ber kabisa ne kora mugi machal ka gima beno sechiewo. Ni chal ka gima osetimore nani? Oh, sa chal maber kabisa kora mugi moso mondo. Oh, nge maber kabisa ne mapema ndio best. Mapema? Ndio best. Mapema ndio best. Omio kamora morama intie nyakwara mugi ajuanga. Wadwa ni ngeni mapema? Ndio best. Mapema ndio best. Kamora morama intie, yes. Mino pilot man ndi wach maber Nyego amosu gi mor kabisa. Mos na kanyo moli okeyo kan kratanga ko dida school. Uchingo riako waziri James Sapio Wandayi. Engineer Samuel Alema. Mit maratari. Kabisa. Onge mayot katadi? Katachiel. Gwere? Todhi. Gwere todhi. Onge mayot katadi? Katachiel. Kabisa. Otedo jokono nango? Mana kaka ber kachiel kabisa nyonganga ayoko General Filippo ka en Mombasa, David ka uko Pascal Oranga, Otieno ja Honorable Martin Owino MP Mandhiwa, ato mit maratari Baba Twins maro Njinyo Bwa from Kisumo Mina Jako an Baba Twins maro Njinyo mos nanya James kanyo jiunago jogi duto Ochieng Machacha kapisa Ongako Honorable Kapisa Ongalo Ongako Enga kapisa Ongalo jagod pur. Oh. Okay, sawa. Karungeru. Honorable Opio Wandayi. Uchingo riako jako kise Pascal Oranga. Kod Mrs. Odhiambo Nyambani. Mseo manga mara. Wacho maberka nan mseo manga. Winju maber kabisa. Oya. Yo makare ruakna. Jauda Nancy Omanga. Isaya Omanga. Eva Omanga. Okinyo Chogo. Jamta Wodo Awasi. Rabuor Mayom. Lida Margi Jim. Jacqueline. Awuoro nyistagi maber kabisa ni leo emakelo chiemo wayudo te. Yes. Aya wayudo te ka en manango en manalwenyu wuok jigoye igoye kono mani kawuono Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo.